Ramuge Juang kawadhi mbele wang'isi ni waiko ni weche mamoko mathoth matimore kawadhi mbele kod weche manyiena nyako Ramuge Juang weche ma waiko ni gisani kabende wanyalo mana ng'iyo weche matimore gwenge mopogore opogore mar mondo mi wameda minyoni gigo matimore gi thuolo ne asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel kokalo yero waduto te mag tudruok otieno makawuono kawadhi mbele ni jodaka ma Isulu ei Ikolomani koro kwayo sirikal mondo otima chenro mar choko pach jopiny mondo tiek ywaruok manitiere e kindgi kod sirikal ewi kambi ma sirikal omiyo raka mar kunyo mula e gwengego. Magitimore e seche mamoko kuom jotelo mawuok Imbo mar Kenya bende koro dwaro ni kaber to chenro duto mag kunyo mula owinjo ket e lwet jodaka ma Ikolomani. Wach mar kambi Shanta Gold Limited kauting mar kunyo mula e kar chung'od bura ma Ikolomani e kaunti ma Kakamega podi medo kelo ywaruok mapek e kind sirikal kod jodak makono. Ndalo ariyo kende bang' jodak makono bago ng'anyo ka gikwedo chenro mar kunyo mula e gwengego, jodak makono koro owuok oko ka gidwaro ni sirikal ochok pachgi kapok ochak chenro moramora mar kunyo mula e gwengego. Serikali ni itafute mbinu ambao kwamba itawahusisha washikadau wote ili iweze kutafuta mbinu ya kuweza kuzungumza na wananchi, hasa vijana ambao hasa wenyeji, sio vijana peke yake, wenyeji ambao kwamba wanahisi kwamba kuna dhulma inafanyika mahali. We need dialogue between amongst the government, the community, and also Shanta Gold Mining and NEMA, so that we can resolve the issue that is at hand. Bende gidwaro ni kaber to jogo mosebedo ka kunyo mula e gwengego bende onywak lwedo e chenro mar kunyo mula maduong' ma idwa tim kod kambino. What is the fate of our artisanal miners? I have said these people have employed thousands of people. These guys are investors in this area. They have their right. Waambiwe sisi tunaenda hivi na nyinyi mtaenda hivi. Tukimaini hapa na nyinyi mtamaini huku. They'll have no problem. We are supposed all of us to coexist. Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya kod seneta ma Kakamega Boni Alwale kaloso e boma ma Nairobi kawuono ewi chenro mar kunyo mula Ikolomani okwedo chenro no ka giwacho ni ting' mar kunyo mula owinjo ket te e lwet jodak ma Ikolomani. How can a community sitting on immense riches remain trapped in poverty? Ikolomani residents are unequivocal. They demand full control of the gold value chain, from extraction to processing and refining, so that the wealth of their land transforms their lives and builds generational prosperity. Gilieko ni gin kaka jotelo mawuok Imbo mar Kenya okne okaw pachgi kapok omi kambino orak mar kunyo mula e gwengego. As a leadership from that part of the world, we were not consulted. But you know, as it happened, and the people rejected it, the government has got intentions of getting a few people who purported to be representing the entire community and saying that we consulted. For us, nobody consulted us. But I'm not saying maybe the other fellows maybe were consulted. They can come running and saying we were consulted. But the actual leadership of the community from Western wasn't actually consulted. Seneta ma Kakamega bende olieko ni nyalo bedo ni sirikal nigi chenro moro ma apiny mar yudo yuto mabup kowuok e mula ma ibiro gol kanyo gino ma ok giyie godo. Minerals belong to the people. They don't belong to the government. That we, the leaders of Western, have not been consulted speaks volumes to not only the attitude of the government, but the intention. The intention is to walk away with this gold the way it is being done in Rwanda, in DRC. Jotelogo koro dwaro ni sirikal owe thuolo ji 150 mane omaki e kinde mane jo Ikolomani obago ng'anyo, ogol apiko mane omaki, sirikal okaw ting' mar ji 4 mane owito ngimagi e kinde ng'anyo, kaachiel kod loso mwandu duto mane okethore e kinde ng'anyo, moriwo skund sekondari ma Musali. Jalup jatend piny Kithure Kindiki koro jiwo achiel mar oganda kokadho chenro mar dhialo kit oganda